Owinjore nyakwar Ramogi Ajwang' wantie dala mar Mutongwe ka. Mano e piny Mombasa kata e kaunti ma Mombasa. Kama wakeloni kaendi chenro mar wan wan wan. Kaka pile makeloni chenro mar wan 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 niendi, en an James Abala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owar gachieng'. Wantiere kaendi kod wendo ma be ok anyal luongo ni wendo ahinya nikech inyalo paro e jumbe mamoko mokalo kendo kata ndalo mamoko mokalo kendo ne wabedo kode kendo ne watwak kode kaluwore gi weche mag pok mag lemo kadipo kaka ne ipogo wagugni lemo kane jaduong' otho to nipogo gi lemo e yo machalo nade. Mano mbaka mane wagoyo jumbe moko ka ndalo moko mokalo goendo. Adwa ni kawuono koro wang'i kode wach machielo mopogore. To kapok ang'iyo kode wach machielo mopogore, adwa ni okwongo omiu nyinge. Erokamano Kwasi Warga Chieng' Rabala. E, mana kaka isewacho wabedo kodi jumbe machien kande nyaka kawuono wachako warado kendo en duong' mar Nyasaye. Kendo ma be nyiso ni osiep ma ji ogenore. Mano adier. Osiep mikedo go dakuon gi dho guyo jakamolo. Mano adiera. E, Eh. koro jowadwa mana kaka osewachnu an mana Opucho Bat mawuok Unga Chiro adek e Ndhiwa kaka chieng' chande ne awachonu chande. Erokamano. Eh. Erokamano ahinya. Awuok e Chiro adek ka. Erokamano ahinya. Kamano. Basa wadwa ni wawuo kawuono e weche mag ke mag wagogni. Mbaka ni endi otudore gi mbaka mane wawacho jumbe moko mokalo goendo. Ke mar wagogni, wagogni ne ke e yore mane? Mano e gima wadwa ni wang'e kawuono. Jaduong', ere kaka wagogni nonego bed ni ke? Owadgi Achieng' kaka ne wagogni ke, ka wechegi noserumo madwa kiewo gi kama ne watene chieng' cha chande, mane oseluong ji ma ji obedo kanyakla mosetim gik mane wawacho ni timo kande. Koro gik sa kata odiechieng' ma ji aye. Rabala ing'e ni dhecha en kane osenege mosiemni ni mae mari, mae mari, mae mari, nyiso ni ring'o cha osepogi. Ing'e ni ok ichak inind ka piny ok runi gi ring'o e dalane. Ok inind ka? Aa. Rabala ka iwuok idhi adhiya. Mane gony mogik ma kosetimni kamano to mano osegonyi ok ichak ibed ka. Ok ichak ibed ka? Ok ichak ibed ka. Koro tiende ni onego ike. Idhi ma kata idwaro kata ok idwar ka kinindo to jadalni be ibiro ketho ng'a oyieni mondo okethre to in koro iting'o giri mar liswa idhigo e odi kama ne iaye. A koro kosegik e okang' machalo kamacha koro gidwa wuok ka. Ing'e ni chieng' mane ichako nyuom nyi jaduong'ne, nyako maduong' to ema nokwong nyuom. Rabala kata ke maduong'ni ema kwongo wuok. Maduong'ni ema kwongo wuok. Ma kata ka bed ni chieng'ne ma gidhiye gi te, to maduong' nyaka kwong wuogi. Dhi to gidhi gi te maonge madong' ka. To gikoni maduong' ema kwongo wuok. Mochiedhi mokal ranga jaduong'ni ma kata ka en gi gate kata mana adek. To mochiedhi motiek gede gi te mowuog oko modhiyo. Kosedhi kamano. Koro eka nyawadgi maluwe. Samoro be ineno ni cho cho idha piko cho odhi odhi bas. Bas. Mano wach norumo. Nyawadgi maluwe ochako nwang'o thuolo. En bende ochako chako mana wuoth kendo mana wang' rangach kanyo. Ing'e ni ok owuog e rot. Oh, ne ok giwuog e rot? Ochiko mana rangach tir. Ang'o miyo nyaka owuog mana e rot? Gine e rangach, mok owuog e rot. Titing'o ring'o mar liswa koka iwuok godo, kiwuok kode gi e rot ka dalani bidhi donjo kode gi e rot. To chieng' ma nego up wuoru, nego ka tiwuok gi e rot. Ka nibiro ka. Nigoyo ka tiwuok me dho rangayi. Rangayi ne midhi donjo go to chieng' cha be idonjo ma gi e dho ranga wuoru kiringo. Notho. E ring'o ni be iluwo go mana kaendi mok iwuog e dho ranga, mok iwuog e bath pacho. Koro gite rangach. Rangach ema koro giwuokie. Maduong' kosedhi. To maluwe chako dhi. Mar ariyo. Mar ariyo. To Rabalo ing'e ni ka jaduong' ni ne nigi mine ariyo. Ma ot matin cha be nigi nyako. To ot machielo be nigi nyako. Tibiro yudo ka ot maduong' ka nitie nyako maduong' ma en ma koro odwa duong' ne jogi te. Kae tichako iyudo ka nyako machielo maluwe e odgi kae kae bende chako duong' sawa sawa. E ot matin cha nyako mantiere maduong' nyako mar ariyo ma ka okuongo ne jalo romo kata bedo nyathine. Ting'e ni chieng' keka to nyako maduong' e ot matin cha mbas maduong' e ot makadi machielo maluwo jali machalo nyathine ni ma nyathi. Koro nyako maduong' e ot mar ariyo kata bed ni oduong'ne ma ot ma maduong' ni gi higa to ma ot maduong' ni koro duong'ne en chogo motegno ne. Nyako maduong' me ot maduong'. Nitie nyamin-gi maluwe e ot maduong' ka. Mokwongo nyuol. Koro ka ot matin cha, samoro koro ka jaduong' mede dhako. Machak ka ok iinde, koro ka nyako cha biro nwang'ore ka samoro nyiri ariyo ma ot maduong' ni to osekata nyuol. Ing'e ni giduong' ne macha giduong' malich mokalo. To ka koro waduogo e dala jaduong' ni ka, to nyako mineno maduong' e ot mathin cha, kata othin ma hike thin cha, ma hike thin cha, en mbas maduong' ma kaendi ka maduong' ma ka osewuok to en mochako wuok bang'e. Oh. Nikech ang'o? Koro duong' negi e chogo. To dongo duong' negi e chogo dak gibed jawuoyi ne gigero simbe ka ok en mogero simbe e ng'e jale. Koro nyako maduong' ot maduong', nyako maduong' ot matin. Kamano. Mano kaka gidhi. Mano kaka gidhi. Kendo kichak ibiro ku nyako mar ariyo ot maduong'. Nyako mar ariyo ot matin. Nyako mar ariyo ot matin. Mae kaka jogi dwa dhi adhiya kama nyaka ang' wach ni rum. To Rabala nitie gimoro kaendi ma bende kata sani othoro timore. Ka ne oseluongi ni neko nege ma migogni gi nobiro te. Kaeto kamoro iyudo ka nitie migogo moro. Me to samoro yand gi chandore gi chuore ma chuore to bende onge kata ka. Samoro ka oneki to kata kama odwa dhiye bende onge. Ing'e ni kogik sama iluongo ni sakeni, ebe nyaka to wuok kaka sane mar wuok oromo. To owuok mana chieng' onogono. Kendo koro odhi kanye? Eto kosekalo rangach koro ang' one kuma odhiye kata kodhi ka waygi nodhi omany ka waygi odhiye. To giko to ni nyaka owuogi. Dala ka ok onind. Ok ochak onind ka. Kong'at nindo ka, to en kiny obi mana kiny ema kiny oduog onindie, ema kiny ochak oduog dakie ka. Ma atemo wacho ni ka ni ber, ng'ato ka ng'ato omany kama dakie. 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 Nyalo konyi. Nyako ka nyako omany kama odakie. Nyalo konyi wach bilani. Koro ka jogi osedhi, tinyalo nwang'o kaka sani awinjo ni iluongo ni dot com ma sime tiyoge. Samoro chuor nyako o moro matin e iye ka oseyudo message ni mami to pod pok uwuok ni pod titimo ang'o? To wiye omako mana mach dichiel kama olemo. Ni an ng'ane kapod udwe ka an awuok. An asewuok, an asewuok. Tine man cho cho ka apiko osedhi. Mito ka apiko osedhi. Nyako maduong' owe ka. Ing'e tuoro? Gi tuoro. To be isewinjo wach mondo imuonyo gi tuoro? Omuonyogo. Ok ocham. Tiluwo rangach ma ng'ama ng'ongo pok oluwo tidhi gi liswa idhi donjogo kama. Tidhi chame nade mito we moko odeyi. Odeyi maler maonge kiawa. Odeyi maler maonge kiawa. Omiyo atemo nyisogi koro niya, hori irit sani mondo sani orome kitim gima idwaro mondo otime sama idwa time. Hori. Hori. Mondo irit sa ma sani orome mar timo gima idwa tim e sama idwa time. Horuok en nigi nengo. Horuok nengo ne ni malo. Pesa ne ng'eny sa asawa tikawe mana nono. Koro in kirito ni in gi pesa ibi teri go Pandya. To dong' ji osedhi Pandya ma giduogo ka goke gi oungore ma gidonjo mi sanduk. Mano adier. To koro ka dine ihori mita tidhi kenge ma ere koro donge de konyori. Ne de konyori. Koro nyako maduong' biro kwongo dhi kaka wasewacho cha. Machielo maluwe biro dhi kaka wasewacho cha. Machielo maluwe biro dhi kaka gisewacho cha. To ka gin udi adek? Ka gin udi adek. Nyako maduong' e od mikayi. Nyako maduong' e od nyachira. Nyako maduong' e od rero. Mago mbese. Gidhi kamano. Mago mbese. Maka nyako maduong' osewuok. Tiwinjo ma kikone nyarot matin nyako maduong' e odno. Mar ariyo, ot mar ariyo. Akeyo ikri. Akome chodhi. To ka komo munyore e dhorangach kama. Malal ma ng'e nanga ne lal. Ma ng'e nanga ne lal e dhorangach ka. Akeyo omako mana osike. Ringe chi ing'e ni en go. Obane i gigenege. Oluwo go yo. To ka ae kama. To nyarot machielo mar adek cha. Karero. Ikri. Eh. Eto miwinjo ikore no. Samoro tinde ka en gi higa 28. To dayo moro ni kaendi maluwo bang' nyako Majeni maduong' ma ot 60 gi kacha. wiye. Eh. Eto to bedo bedo piny oling' aling'a joma dongo pod ka en oling' aling'a. Rit sane. Kich choke tin. Choke koro tin choke madongo dhi. Eh. Ei. Bas gidhi kamano. Gidhi. Ka gisedhi. Ring'o ni kisedhigo. Rabala chuori yudo ma odi kuro. Emidonje. Kor ka gitedo ring'o ni. Kisetedo ring'o ni. Koro eka uchame. Ti awach ni wach moro. Ing'e ring'o ni kata ka in gi nyiekeni e dala kacha. En ok idhi poge ne nyiekeni. Ok ipoge ne nyiekeni. Ah ah. Uchame mana gi chuori gi nyithindi kende. En uchame ma kama ng'ama chame to koma odi odu ka. Ok owuog ni dok tede e ot moro. Ehe. En ng'ama chame go ma odi odi kaendi ma kata ka in gi jogeni mamoko kata ma ogwini kama. Odi ka donje to yudo kukete piny kae michame. Mok ni- to to tok be inyalo toku ni nyieka. Eh. Ah nakelo ni an be ah, bile lweta gi ring'o moro ne waga ago dalawa ka. Ere. Mano onge. Ere. Mano ire. Ere. Ochamo mana kodu maruni. Ochamo mana ka. Eh. To kwasi achako anyisi wach achielo. Ah, ang' nang'ade mana machuok kamano nyakwar Mojwang' mana kaka iwinjo ni mbaka ni chwe mana kaka iwinjo no endo nyakwar Mojwang' mbaka ni chwe o wadwaro mar mondo mi wabedie e yueyo mana matin wamodhe pi mana nyiri manok kata dakika achiel moro kende aduogo mana kanyo endo jaduong' Erokamano. aduogo mana kanyo bang' e tielo mar ariyo mana kama iwinjo nikech awinjo ka wachno chwe chwe mokalo mana e nyata mwamodho pi bas wamodho pi mana dakika ah, dakika achiel kata nyiri manok kato waduogo mana kama iwinjo waweye godo no endo. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Anyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo? Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Joma pingo wach injili, injili kar adiera. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili Kalo, mane Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Bas nyakwar Mojong nang'isi ni ne wadhi mana modho pi kuom dakika achiel kata nyiri mana manok, wasemodho pi kendo waduogo. Tielo mar ariyo wachako go mana sani kama ne ocha ne waweye kata kama ne waweye cha. Kama ne waweye mana nyiri manok mokalo go endo ema waduogo mana e kanyo. Jaduong' nitie wach moro mi idwa ng'isa ni sani nitie wach mane idwa ng'i ilerona. Seche ma kata koro ne wadwa dhi yweyo. Kwase. Wach moro adwa lero ni seche ka. Adwa wacho ni ne ei wach ring'o cha. Ka dipo ni sama oluong ji cha, ne nitie nyako moro ma ne nigi dich mok nyal geng' kabisa. Ma kata kuom ranyisi samoro kaka sani ji ni ka tijegi. Ng'ato tiyo kata oko mar Kenya, kata otiyo Mombasa wa ka gini timore kucho to nafas kaka ginya timo tamogi. Onge wach moro ni koro gik sama ikawe ring'o chande, kaeto iwacho ni maendi nake owinjo kaw kawuru mondo ukowne. Ok kowne ng'ato. En ok ring'o ok kow. En ok kowe. En kionge, mari ionge. Tionge onge kabisa. To koro gima duong' ni ionge to ng'eyo ti ing'e ni gino dhi timore. E mano to kendo ber ber onge gima timi. Onge gima timi. Kendo wach machielo madwa To ka ionge nikech ing'eyo be ok ing'e ni gino dhi timore. Mano. Kane ok ing'eyo ni gino dhi timore. Maendi gima biro timi ionge to nikech jogi ne ok owachoni to joma kosa gin jodalau gi. Gin jodalau nikech gin ma gidwa tiyo ne migogi. Koro chalo ka gima gikwedi giwiti oko. Giwiti oko. Chalo ka gima giwiti oko. Kari giwe oko. Nikech in nitie chik wuoru moro ma gineno ka ok iromo tieko. To ma to wuoru monyuoli. Koro gino be chando wiyi kata kiudho to ang'o miyo jogi ne weya oko? Ma chenda chutho to ka ane. Ing'e ni gima kamano. In mano be kaka kwer ni rumo go chutho ok ichak itim kata kothi ok chak tim kata ka chieng' moro ni wuoru otho ka in ok luong chuori ni binekne ka. Nikech achiel nichikori ikalo. Kaka nikale cha mane kaka wach ni iweyo. Ma chieng' mane item timo moro. Imuonyo gi tworo. Mano imuonyo gi tworo. Ok ichak itim. Mokali no en okali kendo iweye kabisa ma ka nyathini yango ni wuok. Tikone ni an e kotha ka gima kama ok watim. Gima kama ok watim. Itimo atima magi to kogik ni kidhi tim ma kik idhi. Kik idhi. Bende kik inyon. Wach machielo Kwasi. Inyalo yudo ka ne samoro ochuor nyako moro. Omoko ma ok odhi. Chiege ni dala. Eto en kuma enie. Otemo ma nafas otame ok odagi. Nafas ema otame modhi godo. Kaeto kone ni ooyo dhi adhiya. Gi duond jaode cha. Odhi go kendo gimoro amora dhi timore maber. Bora ni pok ma kacha to dhi opogne maber. To koro koduogo. To obiro kawo ring'o moro. To obiro loso. Kaeto oloso kaka liya. To liyo moket matuo maber. Ing'e ni aliya nyalo bedo ma motwo ta ma kata koibole mana guok to ok chame. Otek. En gima kata koro lwar ma piny. In ema chieng' midwe ikawe kanyo kata mbura koro ok nyal chame. Ochalo bao. We mano tie yien. Eh. Bas koro odhi oloso moro madundo okano nikech ne un kode e yierruok mar gima ne timore ni. Koro odhi oloso moro madundo bed aliya okano chieng' moro kata kobiro iri kata kidhi dala to otedoni tichamo. Wach no oriere ka yudiel. Oriere. Tir. Luo dholuo e yo moriere tir. Maonge wach moro amora machako dhogore. Kamoro odhogore, many gima dhogore no nitie. To ma to chiko kwerne maber. To ok macha. E ok macha. Ma to ler. Eh. Ma to ler. Koro mae momiyo idwaro ni ng'ato ka ng'ato mondo ong'e to kiseng'eyo to luwe kaka en. Kiseluwe kaka en, wach orumo. Wach orumo. Wach orumo. Ei. Wach orumo. Wach orumo gi kanyo. Wach orumo. Koro mae kaka pok ne pogore. Mae ndie kaka pok mar migomo. To gi ke kaka ke ne bedo. Kaka ke ne bedo odiechieng chande. Kaka Ke ing'e ni wan go tieng' diriyo. Maendi ke mar mane obi neki ne oche. Ke moro wawe chien kacha chande ma chieng' moro wanyalo wacho wachne bang'e. Mane jaduong' otho. Kaeto adhi e liend wuonwa, adhi e liend wuonwa. Ing'e ni en ke yore. Dong' iwinjo kaka ok watuom e liedo. Ka ok watuom e liedo. Ka ok liede liedi liedo ng'ewa kamwae cha. Ok aneno ni wagoye mana ler. Ok aneno ni wagoye mana ler o ke mane o jaduong' otho. Ma jaduong' otho. Ma koro iliedeni. Wanyalo tuome ka sa oyienwa. Ka sa oyienwa wanyalo tuome. Aneno watuome. Ka jaduong' nosetho. Ma ji nosedhi. Kaeto iiko. Koseiki, jaduong' mang'ongo mathiring'inyi machalo kodi kama kaka irwako gutine. Yawuote oduogo nindo malo ka. Od jaduong'. E dhood jaduong' kae. E dhood jaduong', ehe. E dhood jaduong' gi oko ka. Mond yawuote nindo ka. Ji dwa bedo ka. Ka ae kama, ipango buru. Ing'e ni sama koro kodh gine ma kuma ma pok Ginindo ndalo adi? Chon ing'e ni ne onge mochari. Chon ne onge. Chon ne onge mochari. Ginindo ndalo adi e dhoot ka mondo opang buru? Buru ipango e ndalo ang'wen kaka jaduong' nonindo e ot ang'wen. Nikech ji odich. Kaeto buru wan gi buru matin to kod buru maduong'. Koro buru matin ni en itime piyo mondo oyaw ne ji thuolo ji oyud thuolo odhi kuond madhiye. En modich. Koro buru machielo niya, odwa dhi gol wi jaduong' wuon ng'ane oko nikech samoro ne ojatuk kima. En inyalo pange kata dwe achiel ka ji ikore. Koro ji biro dhi adhiya kata kane itiyo ka pango to idhi adhiya chieng' ni duogi. En ji biro a e kuonde maboyo maboyo ma eto kote inya neg kata dhok auchiel. En koro ibiro neg kata dhok auchiel. Ma ok ni buru ariyo gi inyalo tim niya, ni ma otim odiechieng' ma kawuono to kiny itimo machielo. A ok tim kamano. Ibiro tim buru ma ji ke godo. Ka buru osedhi, ji ikore sama kiny ji dwa sama ji dwa keni. Ang' gotieno ji wuok dhi luok. Rabalo isewinjo wachno kata iseneno kanyo? Wach dhi luok to asewinjo. Uwuok udhi luok. Aora. Aora. To aora ing'e ni wan gi aora to gi soko. Gini kaber, to aora mana mamol. Ma ok iluokri e nam, wan waa e dho nam. E nam ber. Nam ber. E nam ber. Aora mamol to koda nam. Ok soko. Kudhi mudhul. Soko pi gudore. Soko ka en pi mokuny machwer piny. Kudhi ka jocholo odhi oluokore pi machwer mawuok piny. Udine. Otuo. Pigno ok chak wuogi. Ni tang'o moketho pigni ni to joka ng'ane ne ok odhi oluokore. Chira ogo pi. Omera nyaka chira luoro nyaka pi oluoro chira. Soko odinore. Yamarocho. Jakoro miyogo iwinjo ni kare chira nyalo go nyaka pi. Ni ma pi olal ma soko ni endi ok chak tuome pi kendo. Chira gima lich manade. To kwase sama uwuok ne udhi luok. Udhi maling' ling' ma kama uchieworu ma kendo ling' ling'. Kata mbaka ok ugo e wang'a yo. Kugo mbaka wang' yo, ji ok oyiere. Ng'ato Nyalo luro bang'u ka to kwanyo kidi to bau godo. Kobau gi kidi, ng'ano ranou. To koro ang'a chande ma bau ma gi kidi ni? Ato juok ong'e ng'a. Kech wan wadhi mana luokore. To en be onindo mana dalane kacha. Matang' ourwa ma gi kidi ni. Jajuok dewo ng'a ok samoro be uloye samoro udo puothe uchiek te to mare ok chiegi. Owe mana un mutamo puothe chiek. Uchiek puothe chiek. Eh. Juok idhi aidha. Ma wachni nok landi. Gini e gima ok landi e kar mathin un ema ung'eyo ni kiny to koro udhi luok. To joma dhi luokore gin jomage? Gin jogweng'ni koso mana ei dalani wuon wuon ma ji dhi luoke? Oh. Dalani. Kwasi joma dhi luok. Yawuot jaduong' gi mondgi. Kende. Kende. Yawuot jaduong' gi monde. Kende ema dhi. Ok jogweng'ni. Gidhi aora. Eh. Gidhi aora. Eh. Ma ka korwa kocha. Eh. To an ka wanie dalawa maduong' ma koni dalawa maduong' man Wayaga. Eh. To wadhi luok Riana. Oche gi luokore kamoro achiel. Yawuot dalani. Yawuot dalani luokore kamoro achiel. Kanyo achiel. Ehe. Eh. To mondgi luokore kamoro achiel be. Wath ng'ongo koro gin gi malo kacha kata gin gi mwalo ka grubni ni ka grubni ni ka. Mine ni koni. Eh, chuo ni kocha. Chuo ni kocha. Kaeto ji ochako wicho ahaya. Eh. E udhi ma koko minyalo goyo. Eh. Aonda madeko tek ema kod ite. To be ifuole mifuole me ei buombi. Uling' mathi mbaka no be ok ugo. Mbaka ne mok ugo. Ng'ato nyalo winjo mite babang'u kidi. Aya, uduogo e dala bang' luok. Utimo nang'o? Kuseduogo e dala bang' luok. Ing'eni luok cha ne udhi kogwen. Ma kine uchiedh mudhu ka muluokoru muchak uduogo gi ka. Piny le er. Ng'ato ka ng'ato dhi me adhiyane. Uting'o ma gik moko koro. Ke samoro nyo ndalo koth. Ibiro ka gotandani. Otandani go igo kidhi ga dhiya. Daladi. E wuoyi maduong' okawo mamare. Mano be Kosedhi. ke machielo. Eh. Eh. Wuoyi Samoro maluwe. be to par. Thoth aneno ka pare mana gininde ka. Bas parie michoko tigo e goki. Idhi adhiya. To ok mane giri manindo. Kata idhi ma gi jwala, jwandi ne medi yeg buombi tiluwo mayo. Chiemo dalani. Ichiemo madalani. Aya. Itero jwala dalani. Eh. Kata opar itero dalani. Eh. Bi duogo ka wuonu ka kendo. Ka. Eh. Amra chieno to ka ito rito ma podho chieng'. Mondo ang' ike e odi. Mondo ang' ike me odi. Chieng' onge kama idhiye. Ah. Tapenji kwasi. Tichak iwuok idhi kamoro. To kamoro bende ing'e ni wan gi gima ononging. Samoro be nyo pod otuoyi to wadu moro bende ujamadho go onging be ne neno ni ah wuon ng'ane jang'iepo na tindo to ne en matek. Bi amiye. Eh. Ah to kotucho miyi mito nyoro tiendeni madok otami. Inindo oko. Inindo oko. Kwero maduong' ma kwero kwero kwero. Iketho pacho gi keth maonge kaka ibiro lose machom yo. Ma chieng'no gimoro amora matim timo e dalani ka. In bed me e dalani ka. Kokelo ni onging. Omiyi mana ka ti ibe onging'e go mag rieko ma ok kal kor gilas. Kech ing'e gejni. Ing'e ondamni mibile. Eh, milidhe. Eh, milidhe. Aya. Koro inindo dalani piny oru. Inindo dalani piny oru. Arabala in thuolo ma kata koro ihero. Ka puothi nyo nigi buya, nyo dhi gi buya to kaw makwero. To kane puothi nitie Nairobi to be bi abiya Nairobi. Ii, koro Ka en luwe adhiya. Mombasa Mtongwe ka. Ibiro ma Mombasa Mtongwe. To ma Mombasa Mitongwe. Eh. Eh. Iluwo ma wang'a yo. Iluwo mana wang'a yo. Eh. Eh. Mae momiyo kaber. Eh. To kocha chande dwa ni bede gabila moro ma nyadundo. Eh. E ibedo gabila moro ma nyadundo ma wach bila ni kosetimore to ang' idonji e bichi ka. Eh. E chieng' ni ing'e ni ok ilaw nindo od ng'ato ma kata en owadu mana moheri mogik. Eh. Ah to ok idhi nindo ode. Inindo mana e odi. Inindo ma e odi. Aya. Ma noseliel wuoyi wuoyi maduong' ka. Noseliele. Ah ji oseliele momiyo ji oseke. Onge ng'ama ke iduogo liel ka. Lerna gimoro kuom liedo ni. Liedo ni liedo bang' ndalo adi? Liedo bang' tero buru. Eh. Mano bang' ndalo ang'wen. Bang' ndalo ang'wen. Ki jaduong' nonindo e ot ndalo ang'wen. Eh, jaduong' nonindo e ot bang' ndalo ang'wen. Eh, koro ilielo wuoyi maduong' mokwongo. Ilielo wuoyi maduong' mokwongo. Eh, kaeto. Kaeto ilielo wuoyi mar ariyo. Ehe. Kaeto ilielo wuoyi mar adek. Eh, kamano kama ka giluwore. Ilielo gi aliela kaka giluwore no. Eh, e kaka ang' gidhi luok. E kaka luok to ji luok to ang' ji wuok dichiel. O, yani ka liedo ni mokwongo koka uwuo dhi luok. Koro ka ji biro. Koro luok to kuae Eh. to koro udar adara. Koro uchiedho chiel kusebiro mudonjo ka. An piny oyawore ng'ato ka ng'ato koro okawo magire. Eh, eh. Ji dok me miege. Ei. Pastor Kwano Majoga pani winjo ke mar ariyo. Ke mar ariyo ne en mar yawuoyi. Kane wuonu otho, nuke e yo machalo nade? Iwinjo ni ne uke bang' ka jaduong' ose oseiki motieko ndalo ang'wen to iwinjo ni ne ilielo ji koro e dala ka. Maliedo kaka ne chakore, chakore gi wuoyi maduong', wuoyi mar ariyo kamano kamano kaluwe nyaka wuoyi mogik. Kato bas ka ma osetimore to nudhi mana e nam aora kata nam kata aora udhi luoko udwaro pi maringo pi mamol to udhi uluokoru kuno kusetieko udhi kuno gi mondu mondu luokore e bath aora kocha ube owete uluokoru e bath aora koni kata bath nam kocha to to to, to yawuoyi be luokore e bath nam koni to kusetieko ni i tiduogo aduoga dala nikech ne idhi kako gwen ka piny ru machieng' romo ni tuch kamaendi to useduogo dalau ka koro kuseduogo dalau ka nikech ne en gima siri ne ok wach uduogo dalau ka to ng'ato ka ng'ato kawo mana piende koro uke mana kamano ng'ato ka ng'ato dhi e dalane wach ne mit kendo wach ne chwe wanyalo wacho ni gimoro ka gimoro kata ne bed ni bor machalo nade nyaka bed kod giko mare thothne adek adongo arom gi nera mane kelonu chenro mar wan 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 kaka pile nan James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war gachieng' watude juma manyien mabucha kwa bedo gi pieno machal kod mae.